Nyakwar Mogojon kamoro ma interior wakie chenro ni mara migago ka okelo ni weche manyien ma oyudo mesowa mag weche manyien odiochiengni ma kawuono. To mokwongo magi e weche momiyo pek. Sekta mar fwambo gi keyo ywago jalendo mar Mayienga FM Festus Amimo ma owito ngimane. Drive safe, unapeleka watu wa wenyewe. Sasa watu wanaenda sikukuu, wengine wametoka makazi zao wanaenda live kupatana na watu wao, na itakuwa mbaya sana kama watu watafika makwetu. Birio to masira mara paya bang matatu tuomore gi lori paya mawuok Nairobi kadhi Mombasa. Pati kao tegno torumo mapio ODM oknyadia ya negi support ngato ODM bendoro mogota keto president. Governor James Orengo jiwo chung mare ni ODM nigi thoche mar bedo gi jalor kom jatend piny e yiero mabiro. Inyalo tudri kodwa e namba mar 3 X marwa Tamugi TV KE. Nyinga en James Oponda ro kamara ma intiere. Wachako gi kuyo ma okwako sekta mar fwambo. Eni sekta mar fwambo gi keyo ywago jalendo marahuma mosenindo Festus Amimo wuoda wasi ma owito ngimane. Amimo ma en jalendo mar Mayienga FM nyo chunye ochot apoya e otieno kendo ma oyangi ni owito ngimane. Riwruok mar jofwambo Welfare Association oywage kaka jala mane osebedo jakoma mar riwruogno nyaka thone kendo ipare kuom kit telo maber. Ringre Amimo okane kar kano ringre ma Montezuma. Ji abirio owito ngimagi kama moko dhi mbele gi yudo thieth kaluwore gi masira makoch mar apaya mane otimore okinyi ma kawuono Miasenyi manie apaya maduong' ma ya Mombasa ka dhi Nairobi. Masira mane otimore kinde mane nyamburko no ma ting'o jowuoth mane ya Nairobi ka dhi Mombasa ne temo kadho nyamburko machielo eka ne orado gi lori kendo kelo masira no. Jogo mane yudo hinyruok dhi mbele gi yudo thieth e kar thieth ma Moi Referral Hospital mantie Voi e kaunti ma Taita Taveta. Joneno oseyo jariembo mar nyamburko no ma bende ne owito ngimane ma giwacho ni ne oluwo chike mag apaya ka gikwayo oganda mondo obed motang' kaluwore ni thoth oganda thoro yudo masira e apaya no. Especially wakati msimu wa Krismasi hao angalifu barabarani. Hapo hivi area yetu hapo ukiangalia kutoka pale juu mpaka pale chini, hapo inakuanga mbaya sana hapo mahali. So kenye ningependa kuambia madereva ni drive safe, unapeleka watu wa wenyewe. Sasa watu wanaenda sikukuu. Ni careless. Yes. Wa madereva. Dereva matatu na pia na huyu wa roli. So ile kitu mimi naweza kuomba Wakenya wenzangu, madereva wenzangu, hawa ni gari ndogo, roli, matatu, mkuwe makini kwenye barabara na muendeshe gari mkiwa. Na kama unaona overtaking haiwezekani, usijaribu ku-overtake hata kidogo. Sirkand County ma Kakamega oloro kar kunyo mula ma Shine bang' kar kunyo no senyore kendo nego jokunyo mula adek. Jalop Governor ma Kakamega Ayub Savula mane loso e kinde mane olimo kar kunyo no bang' masira no koni loro kar kunyo no dhi konyo loso weche mamoko kaka arita mar jokunyo kod lwasi makare mar tich. Bende oyango ni gidhi manyo jolony mabiro yango ka bende lono ber kod kunyo. Zamu kirudi hapa tena nyinyi wale. Hapo mtarudi hapa sasa. Hata kuna so ifunge mimi nita coordinate na expert geologists of mining ministry wakuja hapa angalie na environmental experts. Sawa. Sababu mchanga yote kifunikia watu wengi hapa tutapoteza watu kwa mine kama hii. Tuseme yani tulie kidogo.
mpaka tuangalie vile watapima topography ya soil hapa. Sasa wale mchanga itakuwa sasa, wale maaga tutajaribu kuwasaidia tuone vile watazikwa, lakini for now hapana. Na hivi tu Shanta Gold hatutaki Kolomani. Governor Masiaya James Orengo medo jiwo chung mare mar kwedo paro mar ni duond bura mar ODM onge kod thoche mar golo jachung mabiro laro koma mar jatend piny e yiero mabiro. Orengo no jiwo jodito mago duond bura mar ODM mondo kik yie mondo UDA omwony ODM, komedo ni mano en yo mar thiro demokrasia ma pacho ka. Orengo no loso e sach nyasi mar chiwo ndigni moheo 160 ne nyamrerwa e kaunti Masiaya kaka yo mar konyogi e bero tijegi e kor gwenge. So chama mar ODM gimomiyo no tegno nen chama marango haja ma jopiny. Emomiyo ODM nen gi teko kata kidhi Western kata kidhi Mombasa kamora amora ODM nigi teko. Omiyo wadwaro ni chama mar ODM kik pogre gi jopiny, kik pogre gi jo. Mane momiyo party nyalo bedo party motegno. Ananyisou ni party ka ok otegno, to rumo mapiyo piyo. ODM ok nyal yie nigi support ng'ato. ODM bende oromo kata keto president. Ok ODM oromo bedo president. So where? Jatend migawo mar tuke Salim Vuria onyiero limbe ma e chano tim kod gai mar DCP Rigathi Gachagua kaka yor yaro mbi mare yo kadhoadha Nam Chumbi. Vuria koni bang' duond bura mar DCP wito kom od bura ma Magarini en adiera ni Rigathi onge mbi Nam Chumbi koloso e arambe ne mine mag girube 50 e gwenge ma lunga koni Gachagua ong'eyo mana siasa mag athuye kod siasa mag dhoudi kendo mar chayo sirikala mar Manyanda. Nisikia juzi Bwana Gachagua amesema safari hii ya Disemba anataka kuandaa mikutano kujumuisha chama yake ijulikane huku. Mimi nawataka kuwashauri tusipotoshwe na watu wa siasa ya kibinafsi. Ile ya muhimu, rais wetu Daktari William Samoei Ruto amehakikisha sote tumeungana. Hata wale walikuwa ODM, wale walikuwa UDA na vyama vingine, sasa wote pamoja na KANU tuko ndani ya serikali. Hatutaki watu ambao wataturudisha nyuma. Hatutaki watu ambao mfano hawana, ni upinzani wa kila siku, hawana jambo la kutekeleza. Na hata nasikia hapa Kwale kuna wengine pia wako kwa programu hiyo. Wangapi wanasema Ruto ni two-term? Ruto ni two-term. Na ukimwona mtu yapinga jua ni mchawi wetu huyo. Kwa sababu kesho mkiniekea mtu mwingine nitafuata vipi mimi? Mlango ambao nimeujua kuingia ni wa Ruto. Ofisi ambayo tunaweza kukanyaga na kumuulizia watu wetu ni ofisi ya Daktari William Samoei Ruto. Ule mwito wa gavana ambao anasema ya kwamba makundi haya ya wamama na wazee yaweze kutoka ile ngazi walikuwa wapande juu. Na nimesikia hapa mko na ushuhuda ya kwamba mna hiyo nia ya kwamba muwe na kampuni, na hayo ndiyo malengo. Ndugu zangu wananchi wa Lungalunga, kwanza nataka niwaambie ya kwamba hakuna mahali ambapo unatafuta pesa kwa urahisi. Hakuna njia nyingine, njia ni hii ya makundi. Ogai mar duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa wuok tung' mosuo kod duond bura mar UDA kuom thicho oko Senator ma Kakamega Boni Halwale lemo mar jalag kweth mathoth e od bura mar Senator. Malwa odok ne Boni Halwale kuom siro jachung' mar DAP-K Seth Panyako kaka yor nyiso chung' mar oganda mawuok imbo mar Kenya koloso Butola e kaunti ma Busia e kinde sidho ruoth ma Mareba kama ne ochiwe ageta ne piny owacho mondo oluor kido kod tim mar oganda jo
Imbo mar Kenya. Nafasi nzuri kuja pamoja. Tumeona hii katika uchaguzi mdogo wa Malava, tumekuja pamoja hata watu kutoka vyama vingine. Yule Senator Boni Khalwale amepigwa teke sababu alikuwa anapigania heshima ya Mluya kule upande wa Malava. Nataka niambie Boni Khalwale the bullfighter, kama wanakutema wana UDA karibu DAP, sisi tuko na chama yetu, tuko na nyumbani, mwite ndoko. Hatunafungua milango kwa wote. Moko kuom jodolo e kaunti ma Kisii kwayo mondo mi jotelo ahinya to mag siasa oriwre kendo orit kwe e kindegi ma ichako siasa ayanga motelo ne yiero. Jodologi mane loso ogembo e nyasi mar lamo mane okelo kanyakla jolamo mopogore opogore okoni nyaka koro ranga kaka imanyo siasa ma ok dhi kelo pogruok e kind oganda. Bende gidwaro mondo rowere omilemo moko e sirikal, lemo manyalo konyo loko paro ewi moko kuom weche magisegombo mondo mi tend Kenya Kwanza otimie lokruok. Naomba serikali yetu iweze kufika mwananchi karibu, tufanye maendeleo sisi wote kama Mkenya, tuweze kuungana mkono, tuache mambo ya marumbano, tuache mambo ya vita, tuweze kujenga nchi yetu tukufu ya Kenya. Serikali yetu iweze kuangazia masuala ya vijana, wanapofanya programs zao waweze kuleta vijana waweke karibu, wasipague vijana, maana ndio wengi katika jamii, ili tukiungana pamoja Kenya yetu itakuwa bora kabisa na kila mtu atajihisi yuko sawa. Naiomba serikali yetu waunganishe watu wetu wote waje pamoja ili tuweze kufanya maendeleo, maana pasipo amani maendeleo hatasonga. Rais wetu tumuombe mema atufanyie maendeleo. Jopur mag oduma kod kothe mamoko geno keyo manok e puro mar oponni kaluwore kod chieng' ma orieny alanda kendo ketho kothe mathoth ma oyangi kod director e migawo mar pur e kaunti ma Migori Peter Gutu mabiro kwayo jopur mondo one ni chama mane giyudo e keyo ma okalo kata chere koro ok giuso duto. Gutu wacho ni kaunti ma Migori dek bedo kod nok mar oduma kendo mantiere matin sani nyaka koro jopur tigo e yo makare. Bende kwayo jogo masani uso bando manumu mondo owe bando otuo mondo giyud chiemo ma ginyalo chamo kinde manyime. Moko nyodowa, moko kia timo wanade, kia mo, hey. Hebu install hiyo. From our end. Leta ile haraka. So what next after this? Oro bedo mang'eny sana kendo ma waneno kadhi miyo chambwa tho sana. Jopur nigi tabu mang'eny nikech chama ne gipidho e season ma sani ni mwaluongo ni short rain season nenore ni ok dhi timo maber kaluwore gi oro mowuok matek. Koro mae watemo puonjo jopur kendo watemo jiwogi ni cham ma in godo manikayo e season mokalo cha mluongo ni long rains kik warikni usogi. Ka in gi cham moro matin titem kano nikech waneno ka samoro yuto mar season ok dhi bedo makare, oro nitie mang'eny. To watemo ga mondo jopur mondo tigi kothe manyalo jiwore kata weatherage. Mane momiyo wan ka county wachiwo ga hybrid seeds kata kothe manyasani manyalo timo maber kata ka conditions ok ber. To kendo watemo jiwo jopur kendo mondo opur gik machalo kaka marieba kata rabuon ma iyudo ka seche ma oro ng'eny kaka sani to pod ok nyal kethore e yo mayot. Nyakoro mga jong'ada ka oyueyo ma adundo kapok odhi e yueyo aneno kacha otimo dhuro. Eric Ochieng wacho ni rest in peace jofwambo Festus Amimo, mano kaluwore gi ote mag lit kod kuyo ne familia mar jofwambo Festus Amimo mowito ngimane okinyi ma kawuono. Trazi Giana wacho ni migago chopono e yorno makare. Michael Owino wacho ni japicha wach mar Festus Amimo no biro e yorno makare kendo
adwani aorne familia mare lit kod kuyo esechigi ma giwito wuodgi esechigi nyakwar Mogojwang. Mano bende aneno kacha Deva Biero mwalimu ticha wachini japicha anani yorno makare makmana ni awuotho moka Festus Amimo jalendo mar Mayienga mapoya nono winji kaege jaoda Beatrice Ongonga ge nyithinda Zamu Lean Kimberly kod Gift kaachiel kod Okewa ma Brenda awino Nyasaye oket chuny Amimo kama ukwe nyakwar Mogojwang wadhi e yweyo ma adundo kidhi mabor nikech pod wan gi weche modhuro. Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage, pay living wage. There's a big difference. This idea of going home up country to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet, it is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure you will have more risks than you imagine. So that's the other thing. So hire someone at home or the people you need around you to build that ecosystem so that you do the signature things that only you can do. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende mar skuku. Deka roofing tiles gin siling 100 achiel, Castile trusses to gin siling 199 kilo. Gochnwa gi 0722 auchiel adek, aboro adek kata ket order mari e www.royalmabati.com. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viusasa.com. Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu Kikwetu kila siku. Apenyi baba duoka Raile mane dwaro koso mola ikorwenyo kumanoregie Magikawa gwamboa Apenyi wono sembo duoka wa joluo Raile mane dwaro koso mola ikorwenyo kumanoregie. Mondo mi iyud thuma mar Raila Tribute kaka Sikiza Tune mari D *811 *343 #. Ramogi TV e od jothumbe duto. Neti timna gimoro. Adani we mondo wil koda nyaka chieng. Pari nyathina, kata ng'o madhi timre? Kik item nyiso mama ni gimoro amora matimre kae. Gisani ngimane ok nikare. Bende niwinja maber? En ang'o ma unjare otemo wuoyo sani? En ang'o ma in iluongo Sanju ni Rajiv? Donge in iluonge ni Rajiv? Dawe ni ti. Ane Rajiv. Adwa ni nyisa. Nang'o momiyo? In gi Rajiv nudhawo marach kamano. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel.
Machiegni kendo nya Kwaramogo. Jatend migao mar limbe Rebecca Miano koni sirikal dhi chulo jongolo kaka yor jolo sekta mar thum pachoka kendo obugo ochumi koloso na nyuke kinde nyasi mar oganda Masai. Miano okoni sirikal dwaro ni chier kendo kongi mich mag jothumbe ma imiyogi sir ma oromo. Miano ojiwo rowere mondo orwak parono kendo tiyo machiegni kod sirikal e nyayo kwe kendo bero yuto margi. Mtandao ambapo mnaweza kuleta nyimbo zenu, si lazima muende kila mahali, mnaweza onyesha nyimbo zenu na mkionyesha mnalipwa. Kwa hivyo tutawaalika mtumie huo mtandao ambapo tutazindua wiki ijayo. Serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. William Ruto imeshikilia maanani sana maneno ya wasanii, na yeye anajua tuko hapa na ametuhimiza tuweze kushikilia wasanii wetu vilivyo. Duolo mochung'ne gedo mag apaya madongo Kenha okoni oseyango kuonde maricho apaya manyalo kelo masira kendo tengo budget mar loso gi mapiyo koloso e boma Thika. Jakom board mar Kenha Winnie Ngumi okoni olalo manithi apaya ma Nairobi Embu Meru masani idhi kongi mondo otiek midhiero mag masira. Lero ni sani gi igwelo pacho ganda kendo nywando gi chenro mar yaro apaya ma Rironi Mau Summit. We as Kenha have identified all the black spots. We have identified all the black spots within the country. At the board level, we have allocated budget, including budget for Nithi Bridge, which we have redesigned, courtesy of a presidential directive that we have to ensure that Nithi Bridge is designed to take care of road safety issues. Wewe kama mtu anatengeneza dawa za kulevya, because most of them, we have backstreet laboratories. Can you speak out? Because if you don't speak out, how will the authorities know? So we wananchi, we are the people who are hiding these dealers. We are the people who are hiding these manufacturers. If a person comes and starts manufacturing second generation alcoholic drinks within the estate, within the village, because now they've moved to the villages, can you speak out and say there's something going on here and we do not know? Migao marango weche mag horo koda midhiero e kaunti ma Bomet odiochieng' manyoro nyotemo reso mach manyo muoche bungu ma Narok kanyakla kod tend kaunti ma Narok makedo kod muoch mach monywando nyaka jopiny nyotemo nego mach manyo kelo lala olomirani mayudore Imoitok. Mach machielo bende nyonegi e gwenge mag Emoroyaye man Kisaruni e ward ma Mara kar chung'od bura ma Narok West. Majno otemnegi kata odoko ni nyo kelo midhiero malach. Riwruok mar Commonwealth oketo piny Tanzania nyong'ong' e wi gima giwacho ni Tanzania osedhi ataro mar chike matayo pinje ma jokanyo ahinya e ketho ratich oganda kod demokrasia mar pinyno. Wechegi notwak e romo mar 71 mar pinje ma jokanyo e Commonwealth manyo bagi nyoro e yor mbui ka jatend piny machon mar Malawi Dr. Lazarus Chakwera ore pinyno mondo ota twak mar duoko chuny jopiny e weche mag demokrasia. Saso piny libamba ma Tanzania ahinya kowuok e pinje maoko kalore kod weche mosebedo kadhi nyime pinyno motelo ne yiero kinde yiero kod tok yiero manobagi dwe mar 10 higani. E romo mar 71 mar pinje ma jokanyo riwruok mar Commonwealth manyo bag nyoro e yor mbui, telo mar Commonwealth ogolo siem ne piny Tanzania e wi rocho chenro mag demokrasia, chike matayo piny, ratich oganda e kind mamoko. E yiero no mano puodho Samia Suluhu Hassan kaka jatend pinyno kod loch mar 98 mag ombulu.
Ten Commonwealth koro oro jatend piny machon mar Malawi mano Laktar Lazarus Chakwera e pinyno mondo ta kweth mabiro tayo twak mageto duoko chuny jopiny e weche mag demokrasia. Kamano bende Commonwealth koro chiwo chike ne piny Tanzania midwaro ni mondo lu kaka jakanyo mar riwruogno kamoting'o chiwo thuolo makende ne kwethno mondo tim tije maonge ageng'a moro amora. Ketho chike duto makumo ratich oganda kamoting'o yiene jopiny chokore, chiwo thuolo mar twak ne jokedne ratich oganda kod thuolo ne ute fwambo. Romo kod jokanyo mar yiere kaka yiero mabiro ibiro tim. Romo achielo mar jokanyo mag Commonwealth ibiro bagi London e piny Ingereza dwe mar 3 higa manyien, kama lipot moyiedhi biro chiwo wi kaka chenro mar duoko kwe dhiyo nyime e piny Tanzania. Weche gibiro mana ndalo machuok kende tok piny mar Amerika wacho ni ginono winjruok margi kod piny Tanzania kaluwore kod wach mar apisas mag arita tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Weche mag tuke ni club mar